Toto uno semena, Natoero Toto uno semena, Natoero adigi uno semegodo, Natoero Toto uno semegodo, Natoero adigi uno semegodo, Natoero Toto uno semegodo, Juna kono me yakuyo kwana kaoshe, Dema kono me yakuyo kwana kaoshe, Jona yagi yakuyo kwana kaoshe, Yimide gi yakuyo kwana kaoshe. Kwana kaoshe, Jonala kinya kuyu kwana kaoshe. Chwake. Anemine gane yako manahero, anemine gane yako uyajigo. Arigi putini king mapezi, mine gane yako uyajigo. Arigi putini king mapezi, arigi pungeni king mapezi. Bichota kiboko uyajigo, anemine dagi po uyajigo. Natoero Toto uno tamenago, Natoero Toto uno tamenago, Natoero adigi uno semegodo, Natoero Toto uno semegodo. Juna kono me yakuyo kwana kaoshe, Dama kono me yakuyo kwana kaoshe, Jonala ki yakuyo kwana kaoshe, Yimini ki yakuyo kwana kaoshe. Chwake. Sana, Yama yudo yakuma logo sana, Ane mora ki ngoma moda, Ane mora ki ngoma moda, Yamere mora ki ngoma moda, Ane mora ki ngoma moda, Nyayo moko ni kao chunya lera, Nyayo moko ni kao chunya, Nitama ni kijo somo, Yabondo kide no gabidi na somo. Na somo, Yabondo kine no gabili na somo. Natoero Toto uno temenango, Natoero Toto uno temenango, Natoero adigi uno semegodo, Natoero Toto uno semegodo. Juna kono me yakuyo kwana kaoshe, Dama kono me yakuyo kwana kaoshe, Jonala ki yakuyo kwana kaoshe, Yimini ki yakuyo kwana kaoshe. Chwake. Odhis Toto, Odhis Toto, Odhis Toto, Mayo wula lego na wano, Jawaya Toto, Majoji wula lego na wano, Ram Toto, Malome wula sembo na wano, Bakapa Toto, Mabel wula yumba na wano, Manager Toto, Demo yago kura wachigi yago, Demo yago kura wachigi wendo. Nakomana miya era na ema kora luogo, anema na luogo no kuluogo na yako, anema na penye yige no ko penye na yige, anema na kwa era no ko kwa na era, anema na sere no ko sere na yako. Odhis
Odhis Toto. Odhis Mamuna Jigo Jabondo. Odhis Toto. Odhis Mamuna Jigo Jabondo. Odhis Toto. Jamayago Kura Chigo Shife. Anakatugo Ego Yakuni Magombo. Anakatidega Yakuni Madoro. Anakatunega Nega Yatini Magombo. Ademana luonge no kuluonga na yako. Ademana sera no kosera na yako. Odhis Mamuna Jigo Jabondo. Odhis Toto. Odhis Mamuna Jigo Jabondo. Odhis Toto. Odhis Mamuna Jigo Jabondo. Odhis Toto. Odhis Toto. Odhis Mamuna Jigo Tumuru. Odhis Toto. One, two, three. Yes. Odhis Toto. Yes. Odhis Toto wura jigo. Antie. Nge kamera tu. Yes. Nyisgini inga. Ma ilungo no Odhis Toto wuda jigo. An wud sakwa bono. Wud gamolo tinga. Koro wane yo Angla music ka. Ajawa industry. Nyingi mar Fuliza. Yes, ilungo ni Crispin Odhiambo. Onyango. Crispin Odhiambo Onyango. Yes. AKA Odhis Toto. Yeah. Ladies and gentlemen, welcome to Lolwe TV Talent Show that happens each and every Wednesday. Lolwe TV Talent, our main aim is to identify, nurture, and expose talents like this. Odhis Toto, en jathum mabiro maber ahinya. Yes. Kendo tiji moro oganda oko kanyo. Kendo wagombo ni bidino imed dhi mbele. And before we continue, we are in partnership with Manyala Auto Garage. Tafadhali Manyala kuja hapa kidogo tuelezee hii Manyala Auto Garage yake. Yes. Iko wapi? Nina deal na nini na nini. Manyala tafadhali kuja. Tukingojea Manyala. Leo kaka inkani wadu wanu about album launch mani timo nyoro. Yes. Wadu wanena dente angoma ne album no. Yes, nyoro no can launching then double release. Oena double release. No atimo double release. Manyala be osechopoka. An gi thumbe beach mane wadu mane tiare mano sekuongo. Mano sekete YouTube. Iluongo Raila Chuny Piny. Nitiere romo mokuongo ene YouTube. Wachina gi moso. Sekone thum mokuongo iluongo ni? Iluongo ni Raila Chuny Piny. Raila Chuny Piny. En gi wigi adek e YouTube kanyo kidhi yude. Ai nitiere romo mokuongo. Yani chieng' romo mokuongo. First meeting. Kaka kawuoni bire Lolwe TV show mokuongo. Yes, koro chalo romo mokuongo. Ai koro nyoro ne wakelo music. Iluongo ni chalra chala. Nyithindo ma children gi jogi chal. Idingeko no ingeka tin achiel ka chiel ingeko matin but koro joma do winjo gi zaidi just go to his YouTube channel. Channel iluongo nango? Iluongo no Odhis Toto official. Odhis Toto official tinde no thumbe gote. Manyala bose donjo ka? Subscribe ti share. Nitiere chala. Ti paponge kon. Nitie kinda gi thum. Yes, ai nitiere betting a game. Yeah. Koro Shoni, we are in partnership with Manyala Auto Garage. Koro is here to tell us more about Manyala Auto Garage. Jatelo. Okay. Isa jo page ni Manyala Auto Garage ni kanye. Manyala Auto Garage nitie along Ngong Road. Kiwuok Dagoreti
That's 1 kilometer from Dagoretti. Manyaliol manade ya tige makara. Okaola ahinya ine mane chacha matin. Aya Manyala Auto Garage nitiere along Ngong Road. Next to Toyota Kenya. Koro kaga chini kod shida mora mora. Madwaro mechanical problem, obed paint work. Visit watu kanyo. Facebook be wayudore iluongo ni Manyala Auto Garage. Inyalo like wa kanyo. Alafu then akwayo. Ano kan jathum jok makoga namba na kamanyo jant. Ano kan jathum. Kudwa jathum kaka koro bwana ni. Obo wacho namba ne. Ane go namba na. Kidwaro. Kaga chintie kod tabu analoso gari. Lakini kae tabiro nkech wantie kod partnership kod Visionary Production under Lolwe TV. Momianka. Odwaro mondo wa support jothum ma pinygi wa inwagi. Mano tu nanyawacho. Manyali biro dhao nwe TV. Sawa. Okabiro dhao en na mawacho ke kitabu makale ane mang'eyo. Ayro kamano Manyala Auto Garage. Manyala ni gacha moro nini be utimo. Buffing. Tich mora mora gari tabu mora ma gari waloso. Odhis Toto kelo gari kanyo buffing 6,000 mara modong ichamo. Odhis Toto. Fundi be kik wiwil. Odhis Toto. Ang'o miyo band ni unique? Mae band maneno ka in gi nyako ma iluongo ni drumist koso? Nitie nyithindo ma children e iye ka. Ja kamera inyamo lika na jaber no ji onene. Onyiere gi kamera matin. Odhis Toto, ang'o miyo ibet unique kamae? Thumni odwaro mix. Thumni dwaro mixing. Gimoro amora nyaka ji girene, nyaka ji kekre. Ineno ot ok nidak kata ng'ato achiel. Nidak koro wanaume kata ji aboro. Uonge raha odno. This double release nine chal nade. Was it a successful? Yes, ne wadhi maber. Wabudho maber. Budho notimo duoko dalano. Yes. Ache budho notimo duoko. Yeah. Jok moke maneno ka oro na online nintie ka waya bene nyon. Odhis totally kanyaga waya. But mando koro tutaongelea sahi. Sasa Odhis Toto Antie. Jo kibo nange ni ready. Idwa test no thumgo mana matin mar miyo gi siso mar mondo gi many. Kaka kene idwa choko test no mana mar Raila ni. Nyikwayo mogaduang Odhis no ogolo thumbene uluongo ni thumbe abich manyo release gi nyoro. Koro ka wadwa onjo nugwanja matin lakini kidwa winjo gi maber many kuma Odhis go e show, go to his shows. Kati dhie YouTube channel mare Odhis Toto Official. Subscribe mondo watch thumbene go. Wachagi mane? Wachagi Raila Odinga. Raila Odinga, ja keyboard. Raila won piny. Yes, wiki kwil. Occasion mora mora beda ruso beda ngo. Kidwaro Odhis Toto wayudre. Mano Raila wode gi kinyi biro kanyo. Odhis Toto ang'o miwero Raila? Raila obiro pacha na were. Okange gumi awere. Chal no dhi bedo president. Onge gimomiyi matin. Mano koro wuod dala wa. Miwauru Raila. Yes. Amonu jalego. Raila chalo pichoko. Eno kate tuome. Kidogo yodo malaka podo pong. Eno koru. Yes. Agua moya lego yundo. Tumero moya lego jabono. Agua momine ruto goburu. Tiga moya lego yundo. Jalu wapi? Amalo chui mai no moya lego huru bono. Raila chui mai no moya lego huru siya. Amalo chui mai no pokonyo lago gato. Amalo chui mai no pokonyo lago gato.
Mano Raila. Mano onja. Okwamiyo gi kawuono. Kidwa winjo gi, tafuta mahali Odhis Toto ana perform show. Amwende kwa YouTube channel yake at Odhis Toto official. Yes. Kize hizo ngoma mpaka uridhike. What test mane kendo? Paponge kun. Paponge kun. Yes. Yes. Paponge kun. Paponge kun wana jigo waro. Paponge kun wana jigo waro. Jadudo paponge kun wana jigo waro. Odhiambo muda jigo jabana. Jadudo toto. Odhiambo muda jigo jabana. Jadudo. Pues. Mano paponge kun. Yes. What test negi mogik, mahit mogik. Koro modong, bed gi siso mar manyo kumo Odhis Toto. Kinda gi thum. Kinda en thum. Yes. Odhis Toto uda jigo. Odhiambo muda jigo jabana. Odhiambo muda jigo jabana. Odhiambo Toto. Odhiambo muda jigo jabana. Odhiambo Toto. Odhiambo muda jigo jabana. Odhiambo Toto. 1, 2, 3. Yes. Mano longo ni kinda. Kinda gi thum. Kinda gi thum. Yes. That was just a teaser of what Odhis Toto released yesterday at Mugos, Shujaa Mall. Odhis Toto. Antie. Koro nwaneno ka ne in gi wasani mang'eny. Ere maneja mari? Yes. Maneja ni kanye? Nyakwar yuchu. Odhis Toto. Antie ba. Samutimo launch kaka manyoro cha. Ama artist, tulikuwa na artist wenzako, tulikuwa na Tony Ndiema. Yes. Na nani mwingine? Kevo Makawili. Kevo Makawili. Ching Citizen. Ochieng Citizen. Gi Omole. Omole. Yes. Koro. Yeah. Samu biro no. Do they come in as brothers? Ama you have to pay them according to their rate cards. Chonya kichulgi. Yes. Koro gima timore. Nyaka igol gimoro. Jogo ok nyal wuotho gi tie kadok. Nyaka gibil gimoro. En gimi mieme matin ni mafuta kosichule. Ichiwuonda wuonda. Jathum nyaka cham tong. Gimoro nyaka igol. En gimoro amora onge piny ka uda nyango. En gimoro amora mokuor koso just mafuta tu. En kaka uwinjru. En na mafuta. Kaka uwinjru. Jathum jomohere go mbaka. Jathum ohere. Koro kuna hiyo moja kwa sani. Yes. So waneno ka dancers ni are very unique. Kenginya vile stage ka. Yes. Tafadhali madancers. Tafadhali. Odhis Toto band nini unique sana. Band nini wan gi nyako mago drum. Dancers libe make you pogre matin. Koro. Hey, bwana manager. Wewe ndo unapanga hii band? Yeah. Ang'o mipango band kama? Ingeni tich moro amora ma itimo sani e Kenya ka nyaka wabed gi gender. Gender very important. Yes. Yeah. Koro nyaka wabed mixed up. Jaber, mose dhano. Amoso uno kweuru. Yes. Nyaluonga ni Morina Kinyi. Anyalega nyaka rapor. Morina Kinyi nyalego. Morin dancer. In gadi ni nyadiri ma mi diri mi lok sama sol, eh? Tum koro mo chope ngiende. Asante sana. Odhis Toto. Yes. Ipani kaka koro wanyawacho nun kijende ma biro. Kendo usemako yaw maber. Be uyudo support from jok mwaneno ka gin kichingeni kumora amora nyaka bed gi jambele. To gi jopiny be ineno ka jombele go temo yuau. Yes, kama giyuago en ni amanyi kako Odhis Toto tako ni bwana. Ng'ato kako pija
Fija dwa ne apange show moro abi keta shoni no simidhi kanyo no ing'eni ground cha ing'eni be gineni dong mano ibe tika kumi ji ari adek makoro ng'eyi Moseyie no dhi keti. jogi nitie show biro mbele ka sani to moko nitie moko wasepango mbele ka but pok gibedo maber. Jok moko orona message ni mondo igole ogudu matin gineni. Ogudu Ni ok gineni gidwa neni. mae en Ma Odhis Toto. mae jagras Odhis Toto chako weri kamane. achako wer ka apuonjra wuoyo to achako wer bwana awer ga tin adongo achako wer kiaga jandolo ni nutere koro awer tadhi koro wechako music achako machiegni moko chiegni ahinya be gimoro 2016 kanyo to asedonjo music adhi kajak nyadundo. Ichaka chaka kendi koso ni chaka anda band mar ng'ato. Adhi bu ng'ato. Ng'awa. Jak nyadundo uri nyaera. Nigocho gi jak nyadundo. Yes. Koro kaka jak kanyo be. Asewuotho gi jothum mang'eny, asedhi band mang'eny. Asebedo gi Yukech, abedo gi Kofi Makadori, abedo gi Nyango Mayienga. Manager, ndalo manodhi ka jak Kofi Makadori ne un kode? Ndalo no pod ok ne an kode. Ndalo no pod ne e coach tiegore. Koro iyude kosetiegre. Ayude ka koro osetiegore. Matieni gima koro wanyalo medo loso. Makoro gimi konyo go bani yudo ko Odhis osetiegre mani wacho na kendi. Ok na yudo Odhis kosetiegore. Awacho ni Odhis ne tiegore. Ingeni kichako nyaka ibed anda ng'ato. From there koro ka Odhis from kanyo kuadhi nyaka koro sani kama wantie no. Koro sani ochonu setimo double release. Yeah, no atimo double release. What next for this band? A talk double release no. Wadi pango launching belekai cause mago no atimo mna releasing our new songs. Koro kwayo wan godo ne jogo mawinjo Lolwe TV sechege. Migori Homa Bay nyaka Siaya. Kwayo wan go munyalo miyo support diure YouTube Odhiambo Toto Udajigo official YouTube, Facebook Odhiambo Toto Udajigo, follow up YouTube, subscribe umiwa support mondo miwayud kaka wanyalo inuka Ka in gi show be in gi show manyowa tinga mabe nyalo gombo ne thumo were mago te watimo aruse be wa performe. Yes. Nyaralego ididwa ni ji ere giminya kwago dhano mondo kony go band ni. Nyakoyo gini mondo ikine ka ng'ato yani kata in gi del maduong' kamara kama inyalo sudo mbele ikine ni in gi del maduong' inyalo chamo timo gimoro amora inyalo timo gimoro amora midwaro kiyie. Winjo ni kata un gi del matin kamar Odhis kama. Yeah. Inya beta piny kuma ji obete kuma jok mani gi kitambi kon kama obete. Odhis Toto, nyisgi ni yudri kanye Facebook, YouTube, gimora amora. Yes, kidhi Facebook, tidhi yudo Odhis Toto. Manya ndika ndiko Odhis Toto, iyuda Facebook. YouTube, Odhis Toto official, ayudra. Kata Twitter bende manya Odhis Toto. Kamora mora ndika ndiko Odhis Toto. Kamokelo nitingeni antie, kamokelo nitaonge. Nikwara mora jwang support Odhis Toto, the YouTube ne at Odhis Toto official, subscribe, share his music. This is Lolwe TV Talent Show, happens each and every Wednesday. We are winding up. I'm your official host, Victor Msafi Kenya. Find me on Facebook, Victor Msafi Kenya. Instagram, Victor Msafi Kenya. Twitter and M-Pesa, Victor Msafi Kenya. Big appreciation to Manyala Auto Garage for partnership. Hao ndio wanaangalia kamera uchop on time, lights uchop on time. Okni koro kwa many piki wamanyu bango Manyala gola kataka ingeni gigitingo gima CDs and above. Yes. Koro kagisekelo kamera ka kelo na joge ka koro this bida to perform. Yeah. Big appreciation again to Meladen Club. Meladen Club is located in Upper Hill just near Kenya National Library. For delicacies like fried mbuzi choma,
fresh fish from Lake Victoria, any form of drinks, be soft or hard, mpaka ile inafanyanga uko na morali ya kuperform. Pia iko tu hapa Meladen. You can see even the comfortable seats. If you have any party or any other event, come to Meladen Club. Ladies and gentlemen, big appreciation to our director, Joseph Spikes, our camera lady Betty. Odhis Toto. Yes. Go to stage away any. It's the first time the show. Nyisdano ni manga. Kigina no gudu giweni ngatonge yo gudu no. Adwane go na thum gikinda. Then koro mane michak nago. Then go and stage away any baba. Let's meet. Yes. Ajawa. Are you ready? Ajawa, let's meet next Wednesday, same time, same place. Yes. Odhiambo Toto, odhiambo mure jigo jabono, odhiambo Toto, odhiambo mure jigo jabono, odhiambo Toto. Odhiambo mure jigo jaduno, kana chako no mana na kochego. Kana chako no mana na kochego bono. Ajigo na mana kochego jaduno. Di bono na mana kochego bono. Di bono na mana kochego jaduno. Se pacho, como mana kochego bono. Se pacho, se mana kochego jawa. Se pacho, ajigo como kochego jaduno. Se pacho. Kida mana tikati momi ya bendo jagoma. Kida mana tikati momi ya gayo gayo. Kida mana tikati momi ya gayo gayo. Kida mana tikati momi ya gayo ndiko wende. Kida mana tikati momi ya gayo gayo bude. Odhiambo mure jigo jabono, odhiambo Toto, odhiambo mure jigo jabono, odhiambo Toto, odhiambo mure jigo jabono, odhiambo Toto. Shock. Odhiambo kora donjo Kisumo. Kisumu ya masari ya nonga donye jabono. Kisumu ya masari ya nonga donye ginoma. Yo Kisumu ne miela mawaro. Imana ne no Kisumu mula chigo wulu wulu. Jabono yo maria bono gangayo Kisumu. Yo mawi ke to nyingi jito gangayo Kisumu. Yo maya loko yo gato mena gangayo Kisumu. Odhiambo mure jigo jabono, odhiambo Toto, odhiambo mure jigo jabono, odhiambo Toto. Choque, choque. Odhiambo mure jigo jabono, odhiambo mure jigo jabono, odhiambo kono gidiro moma. Nairobi muore kora donjo ginoma nane. Gimana nene diro moma muda jigo jawaya. Gimana nene muore wiyo kano wilgo. Jamono jiri mama yo donga nano yo muore. Yaka chuma mama yo donga ngayo yo muore. Kimira kana donjo jawono. Yo kimira de miela mawaro. Nairobi muore de mielo diamo. Kina mana tikati momo mia chopidi
Nairobi City. Odhiamokora chopidi rumoma. Odhiamokora dangiri rumoma. Choque. Professor Yuaya. Yiribaba meuro aka. Timo choka meuro aka. Ogwenoga bana meuro aka. Bujoka wodoro mo meuro aka. Bayo wodoro meuro aka. Jumala ru meuro aka. Sipe maba meuro aka. Oyingo meuro aka. Sipe balaro bibe uro aka. Sipe meuro aka. Jacob wodo bana meuro aka. Meuro aka. Apenyo meuro aka. Meuro aka. Choque.
siya anyala tuma wudi siya kogo mayango kindu manane